mar ariyo mar twak ewi wechego motenre kod arita kata ler mar chiemo ma oganda chamo. Wadak e kinde ma oganda ng'iyo ni tang'o ma gidwa chamo to be en gima kare. Yudo ka thoth oganda bende ok ocham sukari, ok ocham ring'o mar dhiang'. Nitiere moko motenre kod wechego bende mag thieth gi ngima dhano. Wadwa ng'iyo ni to kama wasegike ni chal mar Kenya nitiere kama nade kotenre gi chiemo ma oganda chamo. Antiere ka gi wendona mano en Dr. Odhiambo Sami Fred ma en apisa mar Kenya Dairy Board gi ng'iyo wechego motenre kod arita mag chiemo. Amiye thuolo mar moso. Wemore nya daktari. Wemore. Wachiegni mose nyikora mgajwang' nyisgie ni to in ng'awa itimo ang'o, timo kanye? Erokamano. Kendo an nyinga iluonga ni Fred Odhiambo. Tatiyo gi jo Kenya Dairy Board magi joma ng'iyo rang'iny gi ler mar chak e Kenya ka. To kata kamano to be asetemo ng'iyo ane chiemo te. Koro ang'iyo chiemo te, ang'iyo rang'iny mar chiemo gi ler mar chiemo. To sani to atiyo Nairobi ka. An e branch manager mar Kenya Dairy Board ma Nairobi ka. Koro watiyo tich mar ng'iyo ni ji te kata joma tiyo gi chak ni gimadho chak mani rang'iny mamalo kendo be oler. Erokamano ahinya. Nyiso ni to kung'iyo kaka jolony sani e pacho kae, kit chiemo moganda chamo ni kama nade? Ndalo moko nwawinjo ka nitie sama kit sukari moko donjo kae mi wacho ni rang'iny gi ok ni kare, seche moko wacho ni ochele moko donjo mipuko nyaka idwa no puki ok gin kare. King'iyo sani kama wantiere kaka oganda jo Kenya, kit chiemo wachamo nitiere kama chal nade? Anyalo wacho ni kit chiemo wachamo to ok anyalo wacho ni rach, nikech kata mago ne nitie ne otim nonro to waduogo wayudo ni moko kuom gik mane iwachogo nok gin gik maradieri. To mano koro nyiso ni nyaka wati gimiluongo ni science based, kata watiyo gi science ma koro dhi nyisowa ni en adieri ka gima ji wachogi gin adieri koso gin mana gik ma ji wacho. To anyalo wacho ni ka wang'iyo nikech kaluwore gi nonro nyisowa ni mago gik ma ok wasebedo go ahinya. Maybe wanya wacha gik moko nono, lakini ok nya wacho kata nikech mokwongo nawinjo wach sukari ni giwuoye wach mercury. To kane otim nonro duogo yudi ni sukari gi ne onge mercury kata matin. Koro wabiro ng'iyo ochele ka jino be nowacho ni nigi plastics. Ma sani to ang'eyo ni kata kiwacho plastics to anya wacho ni sani gin kumora mora. Mano gima oseyudi. Gintie kumora mora? E chiemo? Kete chiemo. Nitie gima waluongo ni microplastics kata nanoplastics. Kaluwore ne waseketho mazingira kata waseketho environment, ibiro yudo ni plastics matindo tindo ka yudo kuma donje kata kuma e chiemo mwachamo kata e pi. Okang' mane mokaw mano ne ok gidonja ahinya kendo hinyo ngima dhano, nikech ang'eyo ni plastic en gima kare ka oganda ochamo kendo donjo. Kaka un jogo ma bende ng'iyo ler mar chiemo michamo, okang' mane mokaw mano ni po nono yudo ka nitiere plastic moko kata mago ma bende nyalo bedo marach e ngima dhano, utimo ang'o mano ni ok giny oganda? Anyalo wuoye gima watimo e kar chak. To nitie containers kata gik monego tigo wating'o go chak kata onego wakete chak
to ibiro yudo ni magi gik ma ibiro yudo ni gina kaka aluminium kata stainless steel. Koro ibiro yudo ni en mani koro king'iyo ji mang'eny to be pod tiyo gi plastic ni, to be emomiyo pod watimo gima iluongo ni capacity building mondo wang'i ni joma miyowa chak gi ni nyaka giti gi containers mondo gitigo. Kar plastic kanyo watemo kar nyalowa mondo wa reduce kata waduoke piny. Kopogore kod wechego mag plastic, nitiere ang'o gini ma bende thoro kelo kethruok mar chiemo kung'iyo maybe kit chiemo moko museyude ka nitie kod kethruok moko, gin aina mage museromo godo? Kethruok mar chiemo nyalo wang'iyo kethruok mar chiemo kaluwore gi tiyo mar chiemo no. Koro to adwa kete e grupe kaka adek kama. Nitie kethruok manyalo biro kaluwore gi chemicals, kata inyayudo ni kata ka wuoye e chiemo mwachamo pile, kata ka en alot, ibiro yudo ni ng'ato kata ng'ato no spray chiemo kata no spray alot, to alot no obiro okete e chiro kata otere e chiro, to ng'e maber niya alot no timo spray. Koro mano nyiso ni alod cha ne pok okawo ndalo monego okawo. Inyayudo ni seche moko ng'is ni mondo girit ndalo mar kata gimoro ndalo adek, to ng'ato no spray nyoro gotieno, to kawuono gokinyi to otero chiemo ni e soko kata otero kuma ji nya chame. To mano achiel kuom gi. To kata king'iyo maybe joma tiyo gi ring'o kata joma tiyo gi chak, ibiro yudo ni kata japur no dhi kata samoro dhiang' ne tuo, oseluongo daktari osebiro kacha, daktari chuoyo dhiang', to en ng'eni wahero omenda wate. Koro kineno ni samoro daktari ong'isi ni kawuono asechuoyo dhiang' ni, to rit ndalo kata 2 kata 3, mostly en ga ndalo 3 mondo kokiter chak e soko kata iter chagni mondo inya use. To ibiro yudo ni jopur mang'eny gitemo ng'iyo ni aneno ka dhi lose pesa mang'eny ka ok atero chagni e chiro. Koro mano nyiso ni gin gitimo ng'eyo ni oseng'ise ni kiko ti gi chagno, kini koro joma ni e gine kacha e chiro kia. Koro gin itero negi togo gimadho, kata gidhi miyo nyathi madho, gidhi miyo joma tuo dala madho. Koro ing'eni mano dhi yudo ka yath manotigo cha pok orumo e dhiang' ni. Koro yath cha ema koro ng'ama dhi madho chak cha idhi madho yath. To mano ing'eni osechako kelo gimoro ma koro waluongo ni antimicrobial resistance, nikech king'iyo maber iyudo ni thieth mwatiyogo e jamni be gin gi the same molecules, kata gin e familia achiel mwatiyogo e dhano. Koro ibiro yudo ni koro kute ka manie kata manenie iwa, gidhi yudo ichalo ka ng'ama omiyo gi vaccine
ineno nikech imiyogi ma ok dhi negogi lakini dhi miyogi buok cha ka ng'ato osebuok ti ibedo prepared. Koro next time kane kibiro to gina lat koro idhi timo maybe ibedo matuo ji temo mondo idhi osiptal to ji neno ni ok ichangi to kara kibiro nen maber ibiro yudo ni kara kute ma in go ka nosebedo exposed ne yath mitiyogo ni. Koro idhi yudo ni ibiro tiyo gi pesa mang'eny mondo maybe omi yath moro makoro nyalo nego kutegi. Koro mago gik moko baro king'iyo kar chemicals ka be pod wang'iyo gimoro kaka aflatoxin. Ineno ng'eni gima ji timoga mang'eny sana dala kocha. Ging'iyo ga oduma ma gineno ni rach cha ma gineno ma ok watigo. Koro mane momiyo dhiang'. Koro sama osemiyo dhiang' chiemo makamacha, dhiang' be ing'ende iwacho ni garbage in garbage out. Dhiang' be dhi chame tikawo chagno marach. To koro ing'eni gima dhiang' dhi timo kaka aflatoxin ni chemical dhiang' dhi convert koro bedo kata malethol ahinya ma koro in ka ang' itiyo gi chagni bro mi kata inya yudo kata cancer. Wawach ni ka kitiyo gi chiemo makama ne dhogi koro mano bede expose wa ni gik makamago. Koro class moro ma anga wach en gine mar kute gi to mar kute sana ti wang'iyo kar ler ka ineno seche moko dhi mako chiemo ni maybe pok iluoko lweti ne dhi e cho ineno kama gik makamago koro i end up ni idhi ketho chiemo ni kata samoro noki store kata noki keto chiemo ni maber ing'eni seche moko ng'isi ni ket chiemo ni e fridge inidhi ikete mana malo kanyo koro ikia ni ang'o ma samoro yieyo biro wuotho kuome samoro gine ne iluongo nang'o olwenda biro kanyo ikia kuma olwenda ne wae to obiro kanyo moko be thoe ang'eni jok moko be wacho ni olwenda be is a source of proteins. Luang'ni tikawe to ikia kuma luang'ni oae koro luang'ni gi olwenda king'iyo mage gik mag kelo ga kutegi to koki tedo chiemo ni maber mokalo i temperature madwarore cha koro mano dhi nyiso ni they have very high chances makoro nyiso ni chiembi ni ok ber. Katedo kanyo na romo gi twak moro e mbui kama ne jalony moro nyiso ganda ni kited ahinya chiembi kitede ahinya to liet dhi ketho nutrients kata gik monjo be ni konyi. Ere adiere i wach ni koso gintiyo mage monjo ated ahinya mage makikwated ahinya man ta dier mano be emomiyo kata king'iyo kar chak ka biro yudo ni kata kaka wagine ga chak dala cha ok ber ga ahinya nikech mano nyiso ni ng'eni wanwa gine nyaka wane ni ogine ni iduono iluongo ni oduono koro mano ng'eni seche moko be ok ber ga nitie temperature moro makoseromo mwang'e ni koro ni kute mane nitie e chag cha kata chiemo makoro kaka chakni wang'e ni koro ka to ma chagni koro ber nikech kata ka wang'iyo nitie kute moko manya kuom dhiang' kata ka biro kuomwa wan gi gik moko kaka TB waluongo ni bovine TB
to be wan gi kaka gik moko kaka waluongo ni brucellosis angeni magi ji ong'eyo brucella. To daktari intiere chak moro mimadho ma ok chwake ni adila ing'e ang'e to en ing'eni wacho ga ni intiere kod ber to yeno be wacho samoro ka en gi kute ni koko ber ahinya inyiso alere iwacho manta adier nikech kaluwore gi ang'eni nitie jok mohero ga madho adila to ok ober nikech wanya wacho ni maybe wasebedo ka watimo kama lakini ok ober waseng'iyo kod lakini ok ober nikech kata ka wang'iyo incidences ma wasebedo go ibiro yudo ni en equivalent mar adila ni ema be osekelo ga problem ne jogi wido isechako dieo nitie jok mang'ok nitie jok ma be tho be nitie Kenya kama waseng'eyo ni osetho nikech gimoro kamano koro jogi timo ang'o ka gidwa madho adila ni kuongo chwak chak tim nade mano gimokwongo en ber ni chagni nyaka chwake mondi kasto kata kuma wakete cha nyaka wabe ong'e ni kuma wakete cha beler nikech kanyo be kuma kutegi aega koro kutegi ka osedonjo kumwa to dhi kelonwa sida ka wantie gimoro mo hotese gi dho kisungu ni food supply chain oya e puodho nyaka mesa kung'yo nonro maru ere kama okethore ahinya kethruok maduong' ya kanya dibed ni ntiere timore e puothe kama wacho ni samoro iyudo koti kod yedhe mager mondo mi othiedh godo cham kata kamano dhi to idhi chame kaka en no kata ok rit ndalo mondo mi obed makare koka ti kode koso bin en kaka wasekawo chiemo to wakele ot kaka wakane gi kaka itede ema kelo hinyruok kanyo anya museno kaka ithoro kelo midhiro ne oganda kaluwore gi nonro ma osetimo waneno ni ng'eny mar sida ma wayudo e chiemo ka gimoro madhi atamalo 70 wacho ni nonro ng'isowa ni en kar pur ka ema sida gi mang'eny ae koro ka wanya ng'iyo kaka wapuro ka nikech ka wang'iyo gimoko kaka chemicals moyude e chiemo gi ibiro yudo ni japur ka ema tiyo gi chemicals gi mang'eny ka wang'iyo kaka wawach gimoro kaka chak kaka ne jachak cha odhi gineni odhi kukamua to ibiro yudo ni seche moko ng'ato oa puodho pok oluoko lwete to dio chako nyiedho dhi chako nyiedho gima luoko ne ginene mar dhiang' en roya motiyogo koro ing'e ni mano king'iyo already mano keto germs kata kutegi already gine chiemo ma onego kadhi mbele onego wacham koro mano king'iyo kar dairy sector ka to king'iyo kar pur mawach ni pur mar alot ibiro yudo ni ing'eni kaka ne itimo dala kacha onge kaka wanyagolo chemicals gi e chiemo ineno makoro kaka watimo kaka nyalore dala kacha mano ng'is ni all the way nyaka kuma samangi chame gima inya resi en mana ni gima inya resi en maybe kudni through some watedo chiemo cha at least wawacho ni heat cha kata heat treatment dibedo mamalo ahinya mar nego kutegi lakini king'iyo kar chemicals ka you ni most chemicals mang'eny ok wanyal break
gi mach ineno koro gidhi kaka ne gidhi gacha emimiyo wacho ni wayudo ni atamalo madhi more than 70% kata atamalo 70 issues ma wan go e supply chain kaya en kar jopur koni nikech king'iyo kar transport ka nitie lakini ok ong'eny ahinya ibiro yudo ni mabiro kanyo inyalo resi matin kaloro ni bende nitie chiemo michamo ka ok otedi be chiemo be nitie chiemo ma ang'eni jomowero kachumbari mago ing'eni chiemo mok tedi ikawe kaka ne obiro cha koro mano koro ing'iyo kara kumoae nyaka ibed very keen mano be emomiyo koro serikal sani temo ng'iyo gimwaluongo ni traceability koro nego kata in kaka jachiemo onego ipenjo jogi ni chiemo mimiyani oa kanye be gang ne gien ni opure gi pi sewage ma Nairobi kata kan gie the fact that ni koro idhi penjogi koro gidhi ng'eyo ni joma chamo chiembani gin conscious ging'eyo gima gichamo gidwa ng'eyo gima gichamo ni ochalo nade koro ji ochak penjo ji onego chak penjo gi kata seche moko iwacho ni iero miyaga chagi ni oaga kanye ang'o matimore kuma igole cha ng'ano chal nade be wang'eye kata ka ok wang'eye to kuma chagni aye in nyamadhe in kaka ng'ama uso nani koro mago gik manyaka wang'e ni waloso kata waloso go ganda mondo ganda ochak nikech kata king'iyo pinje maoko ibiro yudo ni jok ma drive kata jok ma mamiyo gik moko dhi mbele kaluwore gi ler mar chiemo gin the consumers kata the final consumer joma tiyo gi chiemo cha koro ng'ato biro to penji ni adwa ng'eyo kata miya kata certification kata miya receipt manyiso ni chiembi ni oa kama kwa wuoyo kuom jochiemo kata jok ma gini lwar e lwetgi mogik ntiere twak mosebedo mbaka mosego e wi chiemo miuso e supermarket gi mano miuso e chiro un kaka jok mang'iyo ngadhu mar ler mar chiemo nyiswa ni to pogruok be nitiere to nitiere kanye to ere kuma ok wadhi wacho ni wadwa ketho chiro ne jomoko kata kamano wadwa ni oganda obed kod ng'eyo iyudo ka samoro ng'ato wacho ni mosekete supermarket no bedo package moko luoki nyaka chuth en mage maber ne to ng'ato bende wacho ni anta dwaro mar mama mboga cha mantiere liar e chiro adhi taneno ka gari ole koya e puodho takawe kanyo bedo nade kae kaluwore gi lony masetimo kata kaluwore gi nonro masetimo onya wacho ni ananya wacho ni gik ma oyude e supermarkets ka ng'eny gi gin ga gichopo ga standards madwarore e rang'eny madwarore ineno nikech kata king'iyo gine mikakati kata gik ma jo supermarket oseketo gin gi nyaka ging'e ni chiemo ni oa kanye magi keto chieng' mokethore ging'e ni chiemo kata kimiya sukuma ang'e ni sukuma ni ok oa Kariobangi gine kata Nairobi River ka ang'e ni ma samoro oa Narok kata samoro oa kuma kama to ang'e ni kata seche moko gioro kata jogi gin gi joma iluongo ni quality assurance people within the supermarket makoro jogi ema seche moko ok ginyis ni gibiro inipo apoya ni gisechopo ndalo moko nonor achiel kuom kuonde mag uso go ne jogo ma jo sirikal nochopo odwa buogi kendo ne wacho ni nitie chiemo moko manosekethre to pod nitiere shell nyiso ni koro gin bende nyaka gibed mota
Yes, mano nyaka mano nyiso ni kane jaduka mano nyiso ni no legea matin. Koro gima nyaka gitim nyaka gibed proactive. Kata seche moko giwuotho e shelves go ging'iyo expiry dates nikech wambe waseyudo gi moko kuom chiemo ma yudo ni expiry date osechopo to pod gin e shelves to kasto ing'e ni wan kaka jochiemo ng'enywa ok wang'iga expiry date ineno seche moko ng'ato miye offer kanyo in ok idwa ng'iye ni odhi expire chieng' mane in bora ni neno offer idwa save sellings moko achiel ariyo koro mane seche moko wan kaka jopiny ma wamiyo kido gi chiemo ma expire kata chiemo ma ok ber seche moko bedo matek kata seche moko yudo ni ing'iso ng'ato ni maybe kik inyiew chiemo kuom ng'ani or kik inyiew chak kuom ng'ani nikech pok oyudo certificate kuomwa ineno pok watimo na inspection koro wan wakia ni chagni kata chiemo ni ochalo nade ineno to seche moko ibiro yudo ni inya yudo kata ni tulo nya wuok nikech ng'ani odhi wacho ni mae ng'ama osebedo ka miwa chiemo mwanyalo afford chiemo wanya yudo easily to ine dwa loro ne koro mago be nitiere ga sani piny sudaraka kendo waseneno ka nitie weche motenre kod lony manyasani kata technology gi innovations mitimo manyien mag neno ni sekta ka sekta bedo kod ber moromo kendo ber mowinjore kaka bende weche mag teknolojia medo dhi mbele kama okete nyong'ong' e weche gi mag neno ni chenro mag chiemo bedo makare kendo ler mar chiemo bedo makare bende nitiere lony manyasani moko mutiyo godo koso en nitiere kaka nopange chon cha kaka untiere dongruok mage musebedo ka ubedo godo anyalo wacho ni dongruok to wasebedo ka dongore mos kata seche moko wayudo ni dongruok odhi mbele wakapokwa kata wan wachopo kuno koro uluwo wag dongruok kata ka ng'iyo gima ne otimore e sekta wa mar dairy ka ibiro yudo ni kata gik moko kaka ATM gi ineno ATM nobiro wan ne pokwa notelo mbelewa nyiso ninde class okonya wacho ni maybe non in the class ingeni be mondi losi iluongo nango the laws magavan gik moko dalawa ka ngeni okoyot ngeni seche moko ngato non nindo piny after 1 week wana ntie gimo en gi idea moro ta idea no obiro oteme to nako kodhi mbele to maybe one dhiyudo ka maybe no kwa bedo piny maber mondo atim gini kata king'iyo mondo lock chick dala ma Kenya ka ing'eni seche moko odhi nyaka kata igni kata beach kata maybe ka un gi lony maber ibiro yudo ni maybe nyaka kata at least 2 years koro ing'eni jogi nosechako koro dhi chunowa ni wanemo koro wadhi luwogi ka wang'iyo ni gik ma gikelogi be gin gik mwaneno ka inyati kodgi koso oyo ma koro seche moko mere oseng'iyo to wacho gini nikele kata unyalo bere kendo ko obede ngalo mamalo mondo kaka itie seche mojo wang'iyo ni gima nikelo ni ober lakini ka watemo ng'iyo nonro maber to waneno be ok ober ahinya koro ing'eni kanye kar kuma tulo be chakore ine nikech ng'ani nobiro gi idea mondo oket gik moko dhi mbele to un koro ubiro wacho gik moko kama koro lakini anya wacho ni watemo kar nyalowa to be ang'eni ka wang'iyo kar dairy sector ka to kane ka wan chien naonge ni motimo ma otenre gi lony manyasani man nyalo wacho ni at least okoringo mbele ungo kagi ka
Kaka sani ang'eni wan gi research department matimo research mang'eny ahinya to gitemo ng'iyo ka wang'iyo e dairy sector ka gitemo ng'iyo any eventuality wawach ni kata wan ing'eni wan regulators koro walet wamiyo the stakeholders ng'iso gi stakeholders ka gibiro gi innovations watemo ng'iyo ni gi innovations ma gibiro gi ginya konyowa koso ginya hinyowa koro watimo research mang'eny ahinya kaluwore gi line no to be kata wan be kaka regulator nitie gik ma wan be wasa adopt kata wan be watiyogo ma wang'e ni koro keto tijwa mayot nitie gik moko mane chon ne chuni nyaka itere lab maybe kidwa test moro to nyaka itere lab to seche moko ng'ato ni Mombasa tidwar kele gino lab Nairobi ka mani ng'eni chak be gima kethore piyo within 3 days ki preserve maber to sekethore to koki preserve within few hours so sekethore koro nitie rang'iny moseketo ma wanya timo test go wawach ni kata abire dukani anya timo test go to nyisa kanyo gi kanyo mana ka maybe adwa timo further tests koka atere gi lab mano koro nyisa ni wanyalo protect kata wanyalo make sure ni jopiny ok nya hinyore gi kata gi kuom chiemo ma waneno ka wayuso negi kacha to kamano chieng' kacha ne wacho ni e puodho kod chenro mag pur kanyo mathoth kethruok timore un kaka apis no ma bende ng'iyo wechego mag chal mar chiemo gi ler mare ben tiro kenge musekawo madonjruok gi jopur kendo puonjogi e wi ber luwo chike mowinjore e timo pur makare ma bende nyalo miyo oganda koyudo midhiero kalo kuom chiemo mano gima wamiyo ga priority nikech wang'e ni ka ok watiyo gi jopur to mano nyiso ni kata chiemo ma wayude e chiro ka ok dhi bedo chiemo maber koro in fact watemo ng'iyo mondo wang'e ni kaka wanya miyo jopur time mang'eny watemo ng'iyo mondo wang'e kaka wanyalo timo gima iluongo ni capacity building to capacity building wang'e ni seche moko ok wachop ne jopur te nikech seche moko watimo training to kata ing'e ni kati samiluongo training no to ok ji te dhi biro lakini koro watemo ng'iyo gimoro kata ka wanya biro gi gimoro kaka lony mar kata e-training to wang'e ane ni jok wanya yudo gin mondo wachop ne jopur mang'eny nikech seche moko budget be ng'eni budget be Kenya ni ok romga koro wanya wacho ni wanya wuotho e Kenya kate ka watemo wuoyo gi jopur koro nyaka wang'i other ways kata nyaka wang'i wawacho ni the innovative ways ma wanya tiyogo mar manyalo terowa machiegni gi jopur nikech sani be gima wang'iyo ni ok wadwa time mondo nen ka gima en punishment but wadwaro gima waluongo partnership ineno ni wang'e ni wate wadwaro mondo ji ocham chiemo ineno lakini chiemo mwamiyo ji ochopo e rang'iny monego ochopi koso kata kitemo ng'iyo ler mar chiemo ni bochopo kacha koro nyaka wati gi stakeholders te mano nyiso nyaka our important people ma en japur
embe nyaka wakele e mesa ka nikech en ka wawe to mano ngini mano ngiso ni onge gima wadhi timo wadhi timo very little the 30% kata ata malo pradek kende mano nyaka nyakonyo sirikal ntiere kod bedene mamoko ambende ng'iyo wechego mag chal mag mwandu ranyisi en KEBS ben ntiere kaka bendu tiyo kodgi kalro gi sirikand counties ma pacho kae bende nitie chenro motaw kodgi kanyakla mano ni uyalo injili mar chiwo makare ne oganda mano gima wasebedo ka watimo kata ibro yudo ni kata king'iyo joma ng'iyo rang'iny mar chiemo kata quality mar chiemo kacha kata standards mar kaka chak or the milk products ibro yudo ni Kenya Dairy Board and the chairperson mar committee no ineno mamiyo mango koro ng'isi ni jo KEBS ok dhi keto miyo max kata ok dhi miyo rang'iny mung'eni ok nya chope koro nyaka gikaw lony kata moa kata Dairy Board maybe Dairy Board osing'iso gini kama kaka chak nitie koro standards my standards ma kwa keto to ng'eni my standards maber koro watiyo gi jo research moko kaka KALRO watiyo gi ILRI kata ng'eni sani nitie program madhi mbele mar making sure that ni nitie jok ma uso chak kata uso chiemo to serikal kiagi ineno serikal kiagi mang'eni gima serikal kia mano ng'iso ni gik moko nya bedo ni timore kacha to an wakia koro watemo ng'iyo ni joma ni informal sector watemo jiwo gi mondo gibi the formal sector mano ng'iso ni koro wang'e kata processes ma chiemo magiuso gi kale koro wasebedo watimo negi training moko kata otero nyaka e school mondo ang'ini gia kacha gi lony maber makoro wang'e ni kata ka giuso chiemo kacha to wang'e ni chiemo ma giuso cha osekalo e lony monego okal koro ginyakelo nwasida Nero kama na hinya kwa tie kwa ang'eni wadonge daka machuok kende gimora mora mitimo nitie kod midhiero mage kata challenges tiju kae ang'o gini muro moko ma samoro duoge ng'iyo tiwacho ni iwuoro ahinya kata buogo kata miyo udogu bedo piny kendo loso kamati mar ng'iyo kaka loso weche kaka naseng'isi cha ibro yudo ni seche moko yudo ni ng'ato otimo makosa kata ng'ato uso chak mok kare kata chiemo mok kare ni ji to sama ng'idwa dhi kaka naseng'isi ni wana regulator bro yudo ni seche moko isedhi kacha gi askari kata gi jo public health mondo mak ng'ama uso chiemo mok berni tibro yudo ni en ni ji mabiro ga nyiewo chiemo kuom ng'ani gine magi ng'ap kuru gi jogo moko ka makoro kata tich mano nego ticha samoro be iye maber nikech ng'eni ji ng'iyo ga be lakini wang'iso gini kata kung'iyo be wang'iyo ni ler mar chiemo ni kata lony mar chiemo ni ochalo nade sibu kawa wanang'iyo kiluwo utafiti mawatimo nyiso ni chiemo ni ok ber koro ng'eni ji be ng'iyo ni samoro ka giriembo ng'ani kaka wuono ang'o yudi gima ang'o madhogo chai kinyi gimoro kamano koro mago achiel kuom challenges kata barabu anyawacho be another challenge ni osebedo matek kuomwa mondo watim trainings mang'eny de waneno ni ka wanyatimo trainings nikech nitie gima kata sensitization mwang'e ni seche moko mane gima
ema miyo tijwa ni bedo matek, kata tich mar making sure ni chiemo malere ma ji chamo. Ibro yudo ni en knowledge kata en kech ji kia ineno, but kan ji ong'eyo ji do temo kaka ginyalo mondo ging'i kata gimany mana chiemo ma ging'eyo ni oa kuma oseyangi maber, kata wach ni kuma oseng'i maber. Tibro yudo ni seche moko magi bedo matek kuomwa, to wan kaka jotend sirikal watemo ng'iyo ni chiemo ma ji chamo cha nyaka obed chiemo maber, nyaka obed chiemo molony, nyaka obed chiemo ma ok nyal kelonwa sida, nikech kata ka wang'iyo most of the people kata ji mabedo affected sana ka chiemo ok ber gin nyithindo, gi mine man gi ich, kata jok moseti kama. Maybe an kaka an maybe anya wacho ni pod atin, koro defense system ga nyalo deal gi gigi, lakini kiyudo jok mawacho go waketo gi at a very big risk. To kamana ahinya wadong' dakika achiel kenda mi wach mogik kwatieko. Wach mogik ne nyikwara mogi, ote mari mogik kwaloro. Ote manya nyiso nyikwara mogi ni ber ni mondo wang'i chiemo mwachamo, wang'i ni chiemo ni oa kanye, chiemo ni ng'amo kele, to nyaka wang'i ni kata ko wang'iyo bei, nyaka wang'i ni chiemo ni bodhi konyowa. Koro mano be gima nyaka wang'i. To maybe gimoro achiel ma anga wach kendo en adwa nyiso jatendwa ma Kenya Dairy Board, mano managing director, iluongo ni Dr. Kimutai Maritim. Adwa nyiso ni erokamano kuom miya time kata miya chance mar biro ka mondo awuoye wach mar chiemo maler. Wan bende wagonyo Dr. Kimutai erokamano kuom weyo thuolo mondo ichopi itwak kodwa e chiko motenore kod ler mar chiemo. Nyakoro mga jong mane makelo e giko mar twak mar piny winjo gi iti ni rangi malong'o gino michamo. Oganda ntiere kod ting' mar penjo ewi kanyo ma chiemo ma gichamo yae, kendo wacho ni kata opo ni ok yud duoko to bedo ni penjo no dhi miyo ging'eyo ni giloso ler mar kuonde ma igole chiemo ma kamago. Watiko twak mar piny kata kamano oromo kendo saa 3 e chenro mar Oyimore mar Ramogi TV. Kik idhi mabor, nyinga Lydia Haukeo.